to koro onge ng'ama nyalo chenje kata ka koyiem kata gi pache owuon. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Kanyo ilero e yo makare. Mita Shilling nitiere gi wach minyalo medo wi mano. Ing'eni chakre constitution manokalo miyo wabed gi sirikande ariyo. To gima ne waneno ni sirikal achiel ne kawo pesa to tero kuonde ma jo politicians oae. To kuonde ma okune government to idinonu resources. Koro ing'eni mane wabiro gi constitution omomiwa 2 levels of government. Netemo ni mondo koro ntiere institution miluongo ni Commission of Revenue manyalo konyo timo kwano, manyalo nyisowa kaka wanyalo pogo pesa kind governments ariyogo. Emomiyo Division of Revenue bill no en bill maduong' ahinya nikech mane kaka sani counties mane kore mantiere piny nyalo yudo pesa malong'o molure gi math gi kwano maber mok wach ni ine government kata ok ine government. Koro Division of Revenue bill no nyiso jopiny pesa adi manokaw to adi madong' malo kaka nolero to adi madok piny. Aito County Allocation Revenue Act mane makoro divide amongst the 47 counties based on a formula. Emomiyo aneno na wach ameda wach ni mondo jopiny ong'e maber ni Division of Revenue Act en bill ma very important. Nikech sani ok rang ni une serikal kata ok une serikal. En mana kwano motim makoro jo members of parliament maromo sani mondo gine ni kata ka wane serikal but pesa di manyalo dhi in the county government. Yes. Temomiyo ni kata mana e bill siwacho ni paro mar chik mamoko nyaka kaw pachi nyaka Ram Gajwang kaka mano mar finance bill nyaka kaw pachi. Emomiyo ni kata mana committee mano mar od bura osebedo kaluwore counties mopogore mar mondo mi jopiny bende winji ni ywak margi gin ang'o. Kata mana Mbadi owuon osebedo kata mana kaluwore mar winjo kuom jopiny. Ne gidwaro mar mondo mi ket ang'o to gol ang'o. Joma ne en mar kwano nyaka Ram Gajwang koro wan waika mar mondo mubed gi ng'iyo makoro kose budget osesom koro kik wayuag wang'e donge. To koro sido motelo kana imoso ni kwa Ram Gajwang ni nyisogi ni chal ka gima hik omenda ma wabiro bedo kwa chako dwe mar 7 ni counties nyalo bedo ni imiyo omenda mabup kopogore gi hik omenda mosekadho nikech hik omenda motieko jumani counties nomi siling bilion 415 to od bura maduong' dwaro mar mondo mi counties koro medi nyaka bilion 425 kata kamano Senate dwaro ni karach to migi siling bilion 444 CRA na dwaro mar CRA Commission of Revenue Allocation na dwaro mar mondo mi counties omi siling bilion 458.94. Senate bende nadakra ni karach to migi kata mana siling bilion 450. Aparo ni walera ne nyikwa Ram Gajwang nang'o mani dwaro makamano idwaro mar mondo mi kete tem. Erokamano Sharon, ing'eni sama walose weche mag bills mang'eny gi chik wantiere godo aparo ni en article 217 e chapter 12 miluongo ni public finance to sama itimo pok gi tete nitie gimiluongo ga ni basis. Ere basis? What is the basis ma utiyogo? Ere gimutiyogo mar mondo upogo omenda gi? Omiyo king'iyo chik moketo CRA in office owacho ni CRA ibro mi nafas mar mondo gichiw basis ma kane wachako devolution ne wan gi gimiluongo ni first basis formula mano ne 2013-2014 kawadhi e 2017 election wabedo gimiluongo ni second basis. Sani wan e third basis ma wantiere tieng' mar adek mar devolution marwa ma en 2022 to basis ma itiyo godo CRA wachoga ni gin gi formula. Koro nitie formula manyiso kaka pes gi dhi. Ok en gima Mbadi chung' to wacho ni county oyud kama, sirikal oyud kama, kata mano osiep na Tandi chung' to wacho ni aneno ni jo Alego Usonga oyud kama, kata jo Siaya county oyud kama, kata jo Mugori kuma osiep na maber Evans Aye oyud kama. Nitiere formula. To formula ni amor nikech kawuono ikela gosiepe na ma wasetimo godo gigi. Evans wasetiyo godo kane en county assembly ma Migori. Sheila ni en jalony ma Thiring'inyi nikech en notiyo gi CRA, en immediate former legal director
Omiyo formulas ma walose gi tete gin gigo ma en ong'eyo kendo en mano puonja kata ka wane workshops trainings mopogore opogore ae bang'e to chako tiega as a TOT trainer of trainees ma kata Evans na se train kosari yambo Evans magoro un ka bende mar puonjo ni koro koro kae tamor nikech ikelo wae puonj ma thiring'inyi omiyo formula ni mokwongo nitiere gik miluongo ni parameters samikawo formula ang'o gini mitiyo godo mokwongo wan gi gimiluongo ni population ng'eny mar ji to population ni takes about 18% okawo 18% mar jogo modak ei county ng'eni sama sirikal mamalo pogo pesa to ging'iyo ni to Kenya ka wan ji adi omiyo nitie migawo miluongo ni Kenya National Bureau of Statistics KNBS ma ng'enyne otimoga census to census no binitiere katiba iwacho ni wabotime within 8 to 12 years of every progressively then basis mar ariyo ma CRA tiyo godo Sharon iluongo ni basic share ma e gima inform gimiluongo ni equitable share ma counties te yudo to e formula kacha omiye percent mar 20 omiyo county ka county kapok wachako pogo pesa to ging'eyo ni as a basic share mabiro nwa kaka sirikal wan gi 20% of pesa madhi wuok e gimiluongo ni division of revenue kech division of revenue miyowa kaka sirikal mamalo yudo pesa kaka Evans oselero gi kaka Sheila oselero then piny kacha wan gi gimiluongo ni county allocation of revenue manyiso ni county ka county to koro dhi yudo pesa di koro kwachope county ka county kacha to ging'eyo ni at least 20% dhi biro nwa whether wang'eny kata watin then wan gi the third basis miluongo ni health index chal maru mar weche mag afya chal nade e formula kacha sani CRA o propose 17% ni county ka county samipogo ne pesa to ging'iyo ni to weche u mag ngima chal nade omiyo 17% katubed poor katubed ni ngima urach but ung'eni pesa madhi biro nu they contribute to about 17% then wan gi miluongo ni poverty index dhier mar jopiny mano account to about 14% masama CRA chiwo basis mar pesa ma county ka county dhi yudo to ging'iyo ni jogo modhier ahinya dhi yudo 14% then wan gi gimiluongo ni agriculture index manyiso ni bende lowo ma un godo unyalo loso weche mag agriculture pi ere kaka unyalo kata mana weche mag fertilizers gi ere kaka investments mag fertilizer mondo o boost agriculture maru chalo nikech wang'eyo ni Kenya kae kane wachako to nitiere kuonde mane wacho ni they were highly fertilized than other places koro sani wacho ni mondo county ka county kik wach ni wan ok wanyal pidho agriculture nitiere CRA propose ni nyaku kete effort to kuketo effort mar pesa mabiro nu to out of the basis mar formula ma wan kaka CRA kata commission oseloso en 10% then wan gi gimiluongo ni land area king'iyo counties kaka giyudo pesa to be buogi ndini county kaka Turkana ranks almost top 5 e pesa ma itere counties e gimiluongo ni county allocation of revenue to mae ng'eni within ka ging'iyo formula cha to counties kaka Turkana they contribute to 8% nikech gin vast counties northeastern counties ka yudo pesa ma including equalization fund king'iyo land area kata land mass gi already gin gi 8% midhi migi then katieko kanyo wan gi gimiluongo ni rural access kata roads mano bende en basis kata index ma CRA propose ni counties ma onge gi ndache mabeyo wadhi miyo gi an upper hand mar 8% omiyo samipogo pesa ma kawaloso formula marwani to land area kata rural access roads has to be part of this formula then one gi counties moko mabe ilongo ni urban areas kata urban service index urban service counties mago contribute to 5% koro kikawo percentage go tete Sharon yudo ni gina 100% but lure gi kaka koro county chale momiyo samoro jowinjowa jo Kenya lo imagine ndalo moko ne jo siasa mane wacho weche mag one man one shilling one vote mago tete gin recommendations mane kawo mondo contribute to this formula nikech ywak na nitiere ni counties moko yudo omenda matis pok matis kipimo gi counties mamoko nikech ber mar mondo mwaler ne dana nera mantiere dala kacha gimumi ni Nairobi samoro yudo omenda mathoth kipimo kata mna gi awach ni county kaka kata awach kata mna ni Turkana e kind counties mamoko aparo ni Sheila minyalo mede bi mano osedolero bende kanyo e yo makara hinya nyako tendre kod formulas ko
Actually, ngeni Kevin, so definitely basis mawatiyogo samane CRA temorango kaka ginyalo miyo kwano malongo ma ok lu kuma in gi sirikal or not. Nikech nyaka gidhi parliament ma gi convince gi lerne jo telo kaka gimomiyo ne girango parameters gi ma Kevin owacho. But the most important thing, mago proxies. Kataka wawacho ni commission wacho ni nini weche yath kata weche pur magitiyogo kaka basis mar pogo pesa no, lakini gin proxies. Pesa no mane parogi mane gimomiyo giwacho ni magi gik ma kowarango malongo to bomiyo wago kwano malongo mabo pogo pesa no bila shida mora mora. Lakini mago gin proxies. At the end of the day, County Allocation Revenue Act bomiyo every county pesa based on this basis magi wacho ni. Aito county ka county botiyo gi parogi through MCAs mondo koro gine kata ka gidwa keto 17% puodho wach puodho or gidwa keto 10%. Mano koro prerogatives gi. Wan kaka jok mane otimo tich mar Commission of Revenue marwa ne temo justify ni pesa mathoth marom nade nyalo dhi e county governments. Koro magi reasons momiyo wacho ni pesa gi nyaka dhi county governments. To wakao wach yath nikech waneno ni mae gima makawa kwa kete pesa to wanyalo konyo jopiny mondo kik ji obed matuo to economy bet maber. To kendo warango wach yo nikech waneno ni access mar dikamoro bende bo konyo jopiny. Mage momiyo ineno ni basis go no negitiyogo. But mostly ntiere pinje moko mosetiyo gi basis gi chon. Koro okwadwa dhitemo ni watemo tich manyien to ntiere pinje moko mosetimo malongo gi basis go emomiyo seche moko wadhi India kata wadhi South Africa mondo wa compare mondo wane ka basis gi botiyo kata kuma gisetiyo gitiyo nade. Emomiyo ineno ni basis go osebet kodong the same way chakre wachak devolution nyaka sani. Ibo yudo common factors kaka population, poverty, nikech mago the most common parameters ma pinje tiyo gago kagipogo pesa. Kanyo lere makare kendo gino maro ni nyakoro mgajwang kapo non ni kiato koro sani ng'eyo formula mano mar pok mano mar omenda kaka dhini counties mopogore. To kata kamano kintiere county mano ma Migori kanyo kapo nwa loso kotende kod paro mar Division of Revenue Bill mabende pok nyaka sani pok giwinjore neno omenda maro madima bende bro bedo kadhi ne counties. Adar mar mondo mi Evans Ogute ler nikech atandi yudo manyoro nacho ni gin kaka od bura gisechopa dead end gisechope ka bende giwacho ni gionge koda room. Iwacho ni mar medo omenda pok ma bende bro bedo kadhi ne counties nikech gin gineno ni omok mana shilling billion 425. Nowacho ni gionge gi fiscal space. Don koro samore ler ne ni koro mgajwang. Evans mano nyiso nango fiscal space enango ingene mage kinde makoro nyikoro mgajwang bende koro nyaka ng'e weche motende kod kwano. Ero kamana inya ingeni atandi kane wuoye National Assembly kata ko bedo kaka chairperson mar budget at the National Assembly Committee ong'iyo budget mar Kenya as a whole. Ong'iyo budget mar Kenya kaka en budget te mar piny. Ong'iyo ni pesa manyalo dong in terms of the national government manyalo run ministry department agencies and PSD to it's as for advice moyudo from the National Treasury kendo ong'iyo pesa manyalo bed in terms of the consolidated fund services pesa minyalo tigo mondo mi ochul hola mano kao gi Kenya thur ka milongo ni domestic borrowing to gi hola mano kao e pinje maoko milongo ni external borrowing kaka ginyalo chulo hola go in terms of principal gi interest margi. Ong'iyo pesa manyalo dong minyalo mi county to chako ng'iyo gap kata fiscal deficit ni wan gi paro mar tiyo gi trillion 4.2 to waonge wan gi paro mar raise 3.2 trillion manyiso ni almost a trillion waonge godo manyiso ni pesa ni be nyaka ole mondo mi okony migawo mag sirikal higani. Koro en kochopo within the advice mimiye mar National Treasury to neno ka onge okang' monyalo kawo go pesa mondo mi omed go counties nikech it's a very delicate balance. Sani
atandi ng'iye gimomiyo wacho ni dedende niya nitiere migawo ma sirikal nitiego mokwongo mar chulo gope mag sirikal manokaw, to nitiere migawo mar sirikal mar perform constitutional mandate magi mar oro pesa counties. Koro en kamong'iye godo to neno ka onge okang' ma onyalo bedo godo mondo mi pesa omed counties, nikech oneno ni komedo to nyalo thiro migawo mag sirikal e yore mopogore opogore. But at the end of it, an kanyalo bedo ni as a consultant ng'ama nyalo miyo gi niya the debt ji ma adopt emok be miyo wa nak, nikech ing'eni mokwongo chane wan ka gimiluongo ni debt ceiling, to sani the concept makoro gikawo omiyo the debt odhi malo kabisa. Koro manyiso niya the fiscal space marwa nigi a lot of deficit kaluwore gi migawo magikawo ni gidwa timo gi hola manitie. De onge changes in terms of the debt structure to de pesa yudore ayuda, but because of new debt structure magikawo, mane gimomiyo counties hit a snag. To nengo wabed ni wang'iya ne duto wa balance between the two. Migawo ma sirikal dwa timo sani to gi migawo ma sirikal mag kor gwenge gima gidwa timo, nikech kata gima gi propose ni wanyalo medo gi sama 5 billion, manyiso ni maximum billion magidwa medo the entire 47 counties gin 10 from the previous. Nang'o to ging'iyane niya other ministries, department gi agencies gimedo allocate pesa marom nade, manyiso ni dowa beda soba to wa balance between the national government gi county government deo waonge gi problem ma wa face ni as a nation. Thank you. Erokamano ahinya. To bende seche ma bende koro wacho kaka gope bende medo thung'o piny Kenya, wach ma bende nowachi gi jakom machon mano mar komiti mar od bura mochung' ne loso budget Ndindi Nyoro, to koro oseyo sirikal ni chaka gima piny owacho odiochieng' kodiochieng' piny owacho kwayo siling bilion 4. Ting'eni piny owacho bende nwasechopo kata mana debt ceiling bende nwasekadho chon, manyiso ni gin gope ma bende pod medo thung'owa. Aparo ni osedi nyalo mana kawe gi kanyo. Gima waseneno en nikech ing'eni weche mag omenda kikawo gimiluongo ni omenda dongruok gi siasa. Ng'enyne waneno ka jo siasa oketo siasa mbele ahinya moloyo dongruok mar kaka piny oripo bed ni dhi, nikech ka piny odhi modongre eka weche mag omenda bende nyalo dhi malo, manyiso ni development creates space kata room mar mondo pesa obedie, nikech king'iyo gima luongo ni development kata dongruok ni to wan kaka jolony samoro wajabedo gimiluongo ni political economy analysis. Koro wan nono gi tienge matut. To Sharon gimomiyo awacho kama en nikech Kenya kae dware ni mondo jo siasa be okonywa. Chik manitie en ni counties to sani ok nyal contribute e weche mag chulo gope. Ting'eni piny kata kacha bende counties chik onge ma activate counties mondo kaw gope. Manyiso ni gope temikaw gi jo Kenya ka national government ema bear the burden, gine ma gichulo. To koro gimokwongo ma siasa pok otimo en communicating that lapse effectively. Manyiso ni mokwongo debt burden mar Kenya ka en ang'o? Wasetimo debt audit kose pok watime? To kwasetimo debt audit ni, ang'ono momiyo higa ka higa kaka ne Mheshimiwa Ndindi Nyoro wacho, kwatimo budget wa to nyaka waket a certain percentage mar debt repayment. Gope manokawgi nitimo kodgi ang'o? Tang'o mosetimi to pesa di ma jo Kenya osechulo. Ng'eni kata mana 2024 kane wan gi osiepo milongo ni Gen Z kane gine ndara ka gidemonstrate giwacho ni miwauru pay bill mondo pesa muwacho ni hola gi mondo wachak chulo gi mondo wang'eni to kwa chulo gi Kenya odong' gi pesa di beyond 2025. To ng'eni kata mana penjo no notamo jo sirikal duoko, nikech ng'ama nyalo chung' manyiswa ni 20.9 trillion ma wawacho ni nokawe gi ng'ane gini to seti kode timo gimiluongo ni kama, nikech projects ema gisiko ginyisowa ni kia Anglo Leasing nokawo ma, kia Railway okawo ma, kia ng'oma nokawo ma, but repayment plan malong'o to onge. To ma en issue ma kata wan wasebedo godo gi Mheshimiwa Mbadi ma wapenji. Ma last year CS Mbadi nonyisowa ni at the National Treasury nitie committee
magiseloso masani review all these issues. To kawa review these issues, sani 1 year plus. Why can't they be gazetted? Angomo miyo kwa team gazettement mondo jo Kenya ungi. Ni gowi nokao 20.9 trillion giwase chulo kata mana 7 to dung maromo kama. To plan mawango chal kama nikech committee chano nyiswa ni mano igimori pobedni gitimo. Mano number 1. Number 2, siasa wakete weche mag dongruok ahinya nikech king'iyo gigo ma waluongo ni tije ma sirikal mamalo oripo bedni timo to gi sirikal mapiny gine gimiluongo ni schedule 4 of the Constitution of Kenya. Wasetimo analysis kinandiko gi kae, wan gi report ma County Governance Watch osetimo kotelnwa gi Jakom ni sirikal mamalo pod okawo more than 870 billion 870 billion magin pesa muripo bedni dhi kanye e sirikache wa mar kor gwenge. Finance bill ma wan godo sani the proposal manitiere en ni roads as a sector dhi yudo 230 billion. Roads are county are actually devolved depending on the level of road mawang'iyo from C to D to E. Ma national government dong managi national and international highways. Talking here, pesa mar nilongo ni 230.3 billion ni, most of this money gin pesa mori pobedni dhi angono counties. Nikech national highways are contributed by other countries and development partners. Kidhi gimilongo ni health 170.7 billion a budget ma 2026-2027 ma national government pododongo. To health kikatiba wani to is devolved. To koro 170 billion dang ipim gi 5 billion. Angono momiyo jogi yuare 5 billion to health to podidong to podidong gi 170 ma en function mar county government. King'iyo weche mag housing, affordable housing ma wajigamba godogi emomiyo gini nie kot pile pile. Budget to propose 136.8 billion, Sharon. To housing is fully devolved. To parni podi nitiere yuak ni dibedi ni kwanata malachiel nukta beach ma an gi in samoro gi shile gi nyakoro ma jongo. Podo nyalo chulo to chal ka gima podo nyalo bedo permanent nikech chal ka gima okete kaka collateral ne gowi ma bende piny Kenya nitiere godo. Mago gin shida ma jogo ma otelo nwa kaka josiasa wa dware ni sama gine public participation nikech kuonde moko wasewinjo kata ripode moko ma oseurnwa ka ji penjo ni tangono momiyo 1.5% mar housing ni to ng'eny ne ji oklosi. Mago are the pain points gigo ma jo piny winjo omiyo wan kwayo marwa ni ka wanyalo fully devolve makata sani ne wan gi board meeting as an organization motel ne gi chair ma wacho ni wachni wadwa ni mondo watere e court mondo court o make a judgment. Nikech okwanyal bedo ni from 2015-2016 wawacho fully devolved functions tiwacho gani functions follow resources. Ok nyal mi counties pesa gi ka tijno pok oterne gi kacha. Omidore ni mondo doho o make an interpretation on gima dware ni mondo tim nikech ka wanyalo devolve 870 billion mondo counties odhi oyud pesa ni otigodo kacha unge tiende mar this mediation process ywarruok matimre pile. Ero kamana yenye kini wabende kata mna samoro untiere gi chenro mano mar dhi e doho mar tero ywak maru. Oganda bedo sibedo ka penjore ni bende counties tiyo makare gi omenda nikech chakre ne devolution chake nyakoro mgajwange higa mar 2013 iwacho ni chakre hiko omenda mar 2013-2014 nyaka koro hiko omenda mabende koro watieko mano mar 2025 werigima counties osechol negi siling trillion 4.04. Shila bende neno ka counties actually devolution bende osekonyowa. Anadwa wacho mag sirikal mag gweng. Ni devolution osekonyowa. En mana ni jotelo moko osetiyo gi pesa mo balongo but ideally kirango chakre independence gi to I compare gi chakre devolution ibo neno ni gik mang'eny mosetim ineno ka ji gedo mang'eny pesa neno ka dok piny hospitals bende sani neno at least ntiere some ji nyalo dhi hospital to yudo yien kuri nyalo neno ni devolution okelo ngima moro mopogre kinyalo rango gi mane waonge gi devolution but gima onego wang'e ni Rome was not built in a day. Gigi kaoga seche mang'eny ma kikwa bet gi rikni mondo wachak wacho ni pesa momini otimango nikech chakre wa bet di independence national government osetimango kidwa compare gi the time of devolution. Gin bende gisebet ka gin gi pesa to pod one toke kose one chiene gik moko mane waneno ni waparo
ni kaka wan independent wanyalo bet mbele. Pinje kaka Singapore obiro mokalowa. Koro in penjrie ni koro county governments ma in penjo ni not osetimango gi pesa no. Ok mano koro umiyo gi wakati matina ahinya mondo chak wacho ni pesa di momigi to onge tich mag setimo. But most of all adwa wacho ni Kevin owacho malongo ni wan kaka County Governance Watch wang'eyo ni nitiere Gazette Notice 188 volume CXXV11 of 5th September 2025. To Gazette Notice no kuom institution miluongo ni Intergovernmental Technical yes IGTRC. To institution no ket kanyo gi sirikal mondo orang shida kind national government gi counties to ka weche kaka ma Kevin owacho ni constitution wacho ni functions make counties gin mae to national government podo omoko gi moko. IGTRC ni ema biro nono wechego mondo oketnwa lera ni mage monego bed ni odong national government to mage madhi piny. To gigolo Gazette Notice magi nyiso national government ni pesa ni magi oro ne nyaka Minister of Finance ni magi pesa modong e national government monego bed ni timango itero ka county government. To sani e budget okine that difference. Emomiyo wacho ni kao gidwa timo gima jo IGTRC jok magi miyo that nini instruction mondo konygi kao gitimo kaka giwache Gazette Notice no to koro wadhi nini doho mondo ginyis gini mae pesa monego bedo dhie county government. Yes. Tapa ni seyo bendo sebedo paro kana mnaka adhi ir Evans kentire county mano ma Migori. Seyo bendo sebedo ni projects chenro mathoth sirikal maduongo sebedo kachwalo e sirikane mag gwenge kipimo gi county governments. Ywak bendo sebedo to ngani kopogore kar mna gomenda ma piny owacho miyo sirikane mag gwenge. Sirikane mag gwenge bende nitiere kod omenda ma bende gin giwegi ginyalo choko gin giwegi mong'ere kaka own source revenue. Penjo en ne bende gitiyo godo yo makare nikech ywak pod nitiere ni osuptende nikech health and devolved. Suptende mamoko kidhi kata na thieth malong'o kinyal yude kin mamoko. Evans diwach nan kotenre kod ber mano mar loch mag sirikande mag gwenge. Erokamano, ing'eni budget mar kor gwenge kata budget mar sirikal mamalo kao kidienje ang'wen. Kidieny mokwongo en formulation. En kaka paro mikelo michoko gi county executive committee member matieki basto paro gi duto itere county assembly gibed approved koro after approval by the county assemblies aneno ka implementation chakore kaka itiyo gi pesa gi e migawo mopogore opogore. Implementation ka wan gi offices ariyo monego bed ni ng'iyo migawo kaka pesa tiyo. Mokwongo en the control of budget matimo budget implementation. Manzo ni kapok ikawo pesa mar kor gwenge kidhi tiyo godo, you must apply for withdrawal of funds from the office of the control of budget. Ong'iyo ni pesa ma idwa golo from consolidated fund ni ben pesa moluwore gi migawo ma ne idware ne. Ka the control of budget ose approve pesa ni mo bedo withdrawn mo tere counties, onego bed ni pesa ni ichulo godo services ma owinjore kaka ne obedo approved. Nyao bedo ga ka pesa osebiro tiyudo ka counties moko temo loko pesa ni nikech koro pesa en go county revenue fund, koro yudo mana ka koro kano nego chul A ochul B. Mago nyao moko matindo tindo mawacho ni the teething problem, the problems ma wan go gi nyatin madongo as county government. But at the end of it, kama orumo to odhi e stage machielo miluongo ni audit. Audit koro iluongo the office of the auditor general be dwaro ng'iyo kaka pesa chan notiyo. They are expected ni by around 30th of September gikawo report gi kaka gitiyo gi pesa ni to gimiyo office of the auditor general be ng'iyo. Adieri reports mosebedo ka wuok e office of the auditor general osebedo mabeyo kabisa kaka counties osebedo ka implement budget magi gi services magi yudo ka nitie nyao koni gi koni. Koro to chutho iyudo ni kata kosebedo marach to gin gi categories mag report kata opinion manyalo bedo ang'wen. Maro auditor general miyo counties moko an qualified opinion manyiso ni nitie county ma osebedo ka tiyo gi pesa gi e yo maber kaluwore gi chik. Mar ariyo gin ga gi qualified opinion ni kata kobedo ni achiel ariyo adek ok beyo to ne gitiyo go e rang'iny marom kama.
then nitiere jok manigi adverse opinion kat disclaimer manyiso ni counties motiyo gi pesa gi e yore ma ok ber ahinya. Koro miyo onego ni as county government and the council of governors gimbe gi yie gikaw embrace. Ng'eni ng'ama dwaro mondo mi onyise wach maber en ni kopo ni report obiro to take it positively to you learn from your mistake. Manyiso ni magi ma ok osebedo katimore e yo maber to magi ma osetimore e yo maber. To chutho adwa wacho ni kata kobedo ni wadwa ng'iyo mana audit kata implementation ma osebedo katimore e sirkende mag kor gwenge, to wang'iye wing achiel kendo ma national government. Adieri counties ok onego kwa pesa mang'eny ni obede e kor gwenge. Ka migawo mang'eny to sirkal mamalo pod odong' godo. Koro migawo ema kelo pesa. Onego bed mana kaka my brother and Kevin wacho ni pesa chal gi migawo midwa tim. Migawo ma sirkal mamalo mako malo boduok piny. To county be ka kwa pesa, kwa uru pesa kaluwore gi migawo ma osebedo komiyou ne pesa, nikech pesa ok ore blanket. Pesa onego bed ni funds follow programs. Erokamano ahinya. Hosido Mita, nitiere midwaro medo kapok wakawo yo matin? An mana madwa medo, Sharon, en ni en gima rach kendo en wich kuot ka ofisa mar sirkal mar county iyudo gi hundreds of millions kokalo mane od nindo. Ni moko kia ni e bwo matres, moko ni e but mar mtoka, to king'iyo kata mana counties ma ka koro county in question, to kaka ma wan pile ka wadhi kata meeting, to ji penjowa ang'o momiyo wachulo pi to ok wayud pi. Mine manitiere chiche mopogore opogore Nairobi ka penjowa ang'o momiyo wachulo pesa mar tax kata cess to choto onge e chiro. Niki komba onge pi. Jok nyal dhi e cho. To pi timiyo gichulo. Ni jok ma gima penjo Evans mar on source revenue. Ni Nairobi County kata bedo ni it is among the top. To it is still struggling with gik milongo ni land rates. Ni formula mar losa pesa ma ginene on source revenue. Pod is a big challenge to county. Ni to chief officer mar lands. To kana million, hundreds. Omiyo corruption, Sharon, as a means of looking at gik ma counties osetimo. Nyaka wang'e ni to mibadhi mantiere counties gi. Ere kaka wanyalo address gi. Ok wanyal yie ni ng'ato kwalo pesa itere doho timiye kia bail kia imiye bond mar pesa ma ok rom ni mang'eny kata bedo ni you are innocent until declared proven guilty. To dware ni mondo as a country, especially ka wang'iyo third generation of counties, wang'iyo ni to ere kaka we have fared on in terms of addressing issues of graft and corruption. And then the second thing madwa medo any on source revenue. Sheila ni emoloso policy mar on source revenue ma Kenya ka. To counties wa kata bedo ni target ma opportunity ma wan godo mar counties ohingo kata mana pesa magikwayo ni is more than 460 billion. Mano ilungo ni, how is it called? Projection of on source revenue. Counties wako biro kana chiel te ginyalo yudo pesa mang'eny moloyo pesa magi kwayo from national government. Project ga nigi biro bedo ka gichoko ma en ga mana ni projection gi bende adhi real bende gi nikech counties moko nitie projections ma bende giketo to ok ket gi tim. Winjo kata mana ka kore nono gi audit kosetimore in wacho ni kata mana by the end of hiko omenda maromo kama nande bed ni kuom ranyisi yudo kata mana billion 40 tido mana ka ng'ato no yudo kata mana billion 20. Nairobi has a potential of 12 to joko mana 4. To inge gima timore magi ok projections ba ng'ato chiwa gokinyi mowacho ni my county nyalo loso pesa machal kamae. World Bank notimo study mar on source revenue to noranga gik moko apar ne gin gik moko apar. Nen property rates, market rates, single business permit, what else was there? Parking nentiere kanyo. Gik moko ma low hanging fruits. Akeni wacho low hanging fruits na digido luo. Lakini gigo no se rank mo wachi niya. Kirango ni do counties okaw gigi ma ok gik mar matek ma very specific wakat garbage collection ineno ikwa no jedi mantiere county aito niso gi mondo gigol pesa mar kwa garbage comes to almost same amount of money magi dwaro kwayo national government from the equitable allocation. Tineno en manani jotendwa mantiere counties ok dwa bet gi competition mar kwa kao pesa tije momigi mondo gi kawe pesa moloyo rito
division of revenue ineno koro onego girang ni policies mage maginyalo tiyogo momiyo Kevin wacho ni ne waloso policy ne wakawo policy moa South Africa to ne wane the only country the whole of East and West Africa mobiro gi policy mar all source revenue for the 47 counties. Wabro bedo kwa range okang mar ariyo ka policy makamano gi bende gisebedo ka gitiyo godo nikech wangi ni nitiere counties mamoko ma bende osebedo ka temo keto digitization mar mondo mi omenda kichoko to koro yot mar ng'iyo no chokadi kar mi iluongo gi ne jojuok jok ma jojuok ok ne jajuok mar ringo nyaka en jajuok makao okawo mende chiro acha ni na kintiere ong'eyo ni bende intiere koda business permit e kin moko kuom gikawo tok tero menda ne counties dakika 30 oskadho jakorom Gajwang' tok sa beach mar Onyango adaro mar mondo mako yo matin par ni med oronwa ote lai mago te machok kar dakika 6:00 mbui mago ganda bende yudo wa achiel kachiel par ni okang mar ariyo bende biro bedo ko winjo ni jo counties to wachango jo piny wachango kotenre kod pok mano mar omenda ne counties magwa kik di mabor. Machigni nyakoro Gajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. E kaito tich ariyo. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakoro Gajwang' akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Ticha ngwen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, Nyakoro Gajwang' Friday supu zo wake. Sapar gina kapaga beat na kasapaga rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Unaweza kupata wimbo wangu wa Niwala Nono kama sikiza tuni yako. All you need to do is to dial *811 *343#. Asante. E chuny oganda wa ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dendo bed maber ok gin ga gik matek, gin gik maluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen yirwi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Poko chopo mbona tem gocho ne kendo kawuono nyaka nena wuoyo gi pari nyaka nena lero ne wachni an gadier ni nitiere gimoro marach manotimore mondo pari gi Sanju noriwo keny. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration
to anyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bed ni oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Ndakoro mgajwang dakika en 35 tok saa 5 mar onyango machiegni e okang' mar ariwa dhi nyime kod twak mar kiny makawuono wamanyani na budget pok mohiu mabende nochwal ne counties magwa ka bende wagombo winjo ni counties biro bed kimiyo omenda marom nade e kinde mabende jatend migawo mochung' weche mag omenda biro bedo kasomo budget chieng' tich ang'wen mar jumani. Chieng' tich ang'wen nyakoro mgajwang biro bedo chieng' tarik 11 mano mar jumani. Koro ote ioro abiro bedo kasomoge lai mago magote machok arede ka uchiel nono mbui mago oganda yudo wa achiel kachiel yudo wa live mbui mar YouTube wantiere Facebook Citizen Digital gi mbui mano mar X bende ote yoro e lai mago te machok rede ka uchiel nono ini wuoni dar mar mondo mi counties omie omenda maromo nade to county mintiere bende loch gwenge sirikane mag loch gwenge osekonyo devolution bende nene dongruok e county mabende intiere parni loch mar sirikane mag gwenge osebedo kuom thuolo mondo mar higni 10 aparo ne okang' mar ariyo manyakoro mgajwang bende obiro bedo kwa winjo pach jopiny e counties magwa mopogore opogore counties magwa makaluo wanyani jopiny to wachang'o kaluore koda dongruok mabende osebed ka ichwalo nege. Aparo ni wachaka negi pach jopiny wanyani jopiny wachang'o e county ma Homa Bay wantiere gi jafomo marwa Alia Beach wanyane jopiny to wachang'o kotenre kod pok e counties magwa. Ngani Koloch ana jadak ma Homa Bay. Enene wamor kod sirikal gi budget ma odwa mondo dhi osom. But wan kaka jopiny nyaka ne kor gwenge chakre. Jo japiny onge gima yudo. Nikech ka kor gwenge no chakore to noyudo ka nderni onge. Gik monyalo kwane Homa Bay chwaka ma wanyalo go ne governor marwa erokamano gin weche mag nderni and weche mag industry onge thurwa ka sector ma sani nitiere Homa Bay ka en mar boda boda wan no waparo ne serikande ne nyalo miyowa kata weche mag industry to industry wasarita rita kendo higa biche dhi rumo ok watimre nade ok waneno nyiso ni wan kata somo budget kaka wan jopiny wan geno moro ma wanyalo bedo go onge nikech kata weche mag somo ni malo. Ani luonga ni Were Frederick ana Kochia Homa Bay County. Ana ne sekta mar boda boda to jothurwa wan kaka jopiny wawinjo matek nikech kata budget sani dhi som gima budget no dhi konyowa godo kaka wan jo boda boda onge nikech mokwongo fuel ni malo fuel beche omedore otamruok duok fuel nyocha president nyocha wuoyo gi jo sekta mar matatu korewore gi jo sekta mar boda boda ni dhi duok fuel ok ane geno moro amora nikech fuel imedo kata gi siling 50 to kidwoke tidwoke chien gi siling 10 mano onge gimoro amora mokonyowa godo. Jowuoth boda gimedo kata nengo ni gimbe giwacho ni piny tek negi koro an bajeni kata kidhi some jothurwa an gima bajeni dhi konyowa go kaka onge. Kamano iluonga Rolex Regan Olala atiyo tich mar boda boda achiel kawuoye pesa mar kaunti waka ema dwa lose ka achiel kama sirikal onego okete maino en korka barabara mag ndara wa joma tiyo gi ndara ka achiel gi weche mag thieth sirikal onego okete maino kabisa thieth marwa okwan maber ahinya kata barabara ok ber koro okoyo sirikal mondo ng'iyane yo monyalo keto maino mare e barabara. Koro gimo nyalo wacho kaka wajo piny ni sirikal koyudo pesa mabiro e county ni to yude omanye kaka onyalo kee piny ka mondo kata wan ma jo boda boda gi wayude nikech sama pok gikeye no to wabende onge gima watimo tiyo chung. Koro sama biro keye no to pesa ringe town wabende wanyalo kwanye matin kosedonjo kama tipoge odhi gik monego otim migawo ka migawo achiel kaka bajede go
ujire jogo onego otim mano mondo wayud pesa. Ere kaka departments mage idwa ni sirikande ma kaunti kete ma ino mondo japiny koni kanywa gi budget maber. Achiel ka bowuoyo kaunti waka ujire jo kaunti waka onego oyud pesa. Wan ng'eni ka giyudo msara eka wabe wayudo kaka wating'ogi. Wayudo kaka pesa ringo kaunti. Mar ariyo pesa olal. Giwe kano pesa ne campaign. Gikel pesa mondo wabende wayud pesa. Kochul jo kaunti te ka wabende ka wayud kaka wachulore. Wabende wayud kaka watimo gigewa. Nekwarango jom paro mopogore kawuok kuom jo sekta mano mar boda e kaunti ma Homa Bay ne giloso kanyo gi Ali Abich motere ywak pod nitiere nyakwarango gajwang neno kata mnaka moko kuom jopiny chal kaka kata mna gima somo budget gini go boko chuno gi nikech pod gineno ka gima pek mar ngima pod nitiere kata kamano ne jago moywago nengo mago mag mudho wan bende pod warito kapo nono ni dwaro singo ma bende jatend piny nowacho ni somo manyien ma bende wang'eni duol mar April tarik 14 mano mar dwe ka dwe gi jachiwo nengo manyien mag mudhi motelo kanoromo koda jokanyo e sekta mar wuoth nowacho ni mano mar diesel ibiro bedo idwoko piny gi siling 10 wan pod warito tarik 14 berni obiro bang budget mar mondo mwang'ien na chal mano mar wach Evans kintiere kaunti ma Migori ywak ntiere hiwinjo kanyo ka jopiny e kaunti ma Homa Bay dwaro mar mondo mi kapo nono ni nyalo rangnegi weche motendre kod thieth nikech ngima oganda en gimochuno gi weche mag yore wang'eni yore bende en devolved to ntiere penjo mabende na penjo ni nang'o ni ntiere counties mamoko matimo maber ahinya malo jowetegi okoda luongo nyinge counties moko ka kata kamano kotende kod thieth wang'eni is devolved weche motende kod somb nasari ECD and devolved nderni kin mamoko Evans erokamano ahinya Sharon ing'eyo wach mar adieri en ni nitiere kaka jopiny mar sirikal mar kor gwenge ok winj maber kaluwore gi sirikal ma gin go e kor gwenge mokwongo counties ka counties omi teko mar loso budget gi owegi to kiloso budget ging'iyo ga kategori adek mokwongo ging'iyo pesa ma de giket mar chulo jotich kaka msara mar ariyo ging'iyo pesa ma ginyalo keto mar tayo migawo mag sirikal miluongo ni operations and maintenance mar adek ging'iyo kaka ginyalo keto pesa e migawo mag development kata gedo tiyudo ka counties moko pesa mang'eny okete e migawo mar osara pesa mar tayo migawo mag sirikal ni piny to gi pesa mar gedo biyudo ka ni piny omiyo pesa ma tayo migawo mag sirikal en ga iluongo ni recurrent budget en kowuotho to nyaka jogweng' kaka iwinjo jo asego ywak ni ok ginene no ok ginene because of how that budget is structured kaka jo Homa Bay oketo budget gi ing'eyo ka maybe ng'eny pesa mar budget okaw oket in terms of personnel emoluments manyiso ni payroll to pesa matin okaw okete issues mag recurrent kata operations and maintenance to pesa moko bokaw okete infrastructure gi be contractors seche moko kaw thuolo mang'eny kapok ochul manyiso ni mondo mi pesa ni circulate ei oganda ka mondo mi oyud ni pesa moro nitiere ng'ama ni dwa or ma watayo migawo kama koro pesa onge e lwet jopiny en adieri ni kan wang'iyo kaka the census report nowuok manogolo ni Kenya ne ogrow our GDP grew by around 4.6%. Ne nyiso sectors mane ogrow mane nyiso ni pesa nitie to ne nyiso sectors moko manodok piny manyiso ni purchasing power mar japiny to pod ne hinyore ahinya emomiyo ineno kata ka jowagi nyalo dhi somo budget to at macro level tinyalo yud ni piny dhi maber lakini micro level moko mag udigi tiyudo ka pod onge strategy ma sirikal oketo in a short term manyalo keto pesa e lwet japiny koro mokwongo onego waket maino mondo mi japiny obed gi pesa monyalo purchasing power dhi mbele mar ariyo onego wageng' counties wa manigi mibadhi e yo mamalo gi gimbe sirikal onego kaw negi okang' ok onego bed ni mibadhi iwache mana kama to chalo gimoro migo e mbaka to kinyne pod timore atima kaka kawuono nwaneno kata e kaunti ma Nairobi kanyo kano wachi ni ng'at ma chief officer in charge of planning ne nigi pesa turi to
in terms of thorough audit kata structure onge gimineno kotim ni wagole waketo ng'ane. Gole gi keto ng'ane ok nyis ni you have really done internal controls mag geng'o migao mago mibadhi madhi mbele, and this thing is spreading across board. Iyudo ka governors wa e counties gi koluongi gi senate giloko gigo political ni ok ginyal appear before senate ni kia gidwa ruling ni kia mara ni jogi mawako gine to gikwayo asoya e corridor ka koro kwadhi to gik ma auditor general owacho kare auditor general kowacho gika jopiny biro dhi ir ng'a mondo mi oyud adieri magi mondo mi bathe temne nade orum. Koro counties onego bed ni tiyo gi pesa ma omigi e yo makare mondo giket purchasing power kuom japiny mondo japiny obed gi confidence ne budget nikech japiny ng'eni koro ok understand the issue budget. Gin gi kia migawo ma sirikal dwa kawo ma endeleza go ngimagi nikech kaka yudore kaka ngimagi chalo e kor gwenge. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Kanyilero makare Sheila. Yes, ing'eni shida ma warango sani ni ang'o momiyo counties gin e different stages mek development. Gimokwongo monego jopiny ong'e niya ni jok ma giyiero kaka MCAs gi ema bochung' negi mondo girang ni development takes place e county government. Ka ikawo jatelo ma ineno ni onge gimonyalo konyigo ka en e county assembly to ng'e ang'eya ni mane level mar quality of projects ma obo yudo. So gimokwongo wang ni kudhigo ombulu make sure ni go ne jo MCAs mung'eyo ni gitegno to bende gibo kawo mako county government responsible. Nikech ko ginyal to ibo neno ni projects pesa biro to onge projects muneno kuma gichope. Emomiyo kineno counties kaka Kakamega kata ineno counties moko mantiere Mandela gitimo maber nikech jok ma giyiero gin ng'eyo ni botimo ang'o bochung' ne gima onyis governor ni gidwa neno projects. Number 1. Number 2, ntiere shida moro ma kineno ni governments change sama county governments local governors. Iyudo ni governor mane ntiere kucha nochako project moro to koro governor modonjo manyien ni to koro ok dwa chulo. Koro ing'eni gi stall. Koro ipenjori ni milungo ni pending bills. Yes, pending bills go. Ipenjori ni jogi ne gionge gi structure mar succession mondo projects o continue. A lot mang'eny iyudo ni nochak to ka governor manyien obiro ochungo makoro ok chul. Koro ineno ni progress ok nyal. To in 5 years ok inyal timo gima duong' ahinya. Kidwa neno progress malong'o e county nyaka imi at least 10 years. Ineno. And then the final one madwa nyiso jodala. Ng'euru ni ya CRA miyoga county governments bill manyiso ni pesa di manyalo dhi kari current. En ine makoro nyaka idhi rangane bill no ka county governments tiyo gi pesa mano media recurrent nikech CRA nokew omiyo gi guidelines ni mai pesa manyalo dhi recurrent to ring fence pesa mar development. Koro ka ineno ni jogi gajo pesa ni to inyalo dhi mi blow the whistle kati nyis ja auditor general ni jogi okalo kae nikech mago bills mago nini what do you call laws chike mantiere minyalo dhi rango kata e website ni pesa di manomi Homa Bay County kata pesa di manomi Kisumu mondo gitigo in recurrent. Mano tiji kaka ja Kenya nikech koki rango onge ng'at mabo rango. Taparo ni jopiny okia powers magintiere god. Wacho ni teko mabende jopiny ntiere god nikech kana kinjo kaka jopiny giloso ka gima giselalo gina. En budget ok ochune. En odwaro mana ng'iyo ni bende pesa nitiere maluoro to tena dira makende. To donge budget no en pesa ne manogolo ema itimo ne budget. To kana kinjo kaka jopiny oloso gin giwacho mana ni gin mtie moko moloso maber to ntiere moko mabende samoro bende kwinj kaka budget ni kaka iloso okenge makama momiyo ni wantiere ka okinyi makawuono. Sharon ayie gi kaka ne jopiny oloso kendo en gima rach kabisa ka japiny nyalo wacho ni 12+ years ma wasebedo gi devolution ni ok one gima sirikal mar kor gweng' osetimo. To en gima dieri to be ok en gima dieri nikech wantiere gi counties mamoko ma gin giwacho ni devolution ni was the best thing that ever happened ka gingima ma otimore ka gingima. Nitie counties ma kata hospital chon ne nyaka gibed mana referred to Nairobi kae. Gik moko miluongo ni cesarean section ni mine madwa konyre. Nitiere complications moko ma counties kama ne gintiere chon ok ne ginyal. To sani because of investment no
counties sani nyalo timo cesarean. A county like Mandera, for the first time, gitimo the first ever cesarean section. Makato bilo ne wan kuro Saturday, Monday kwatimo agene ilongo ni Madaraka Day, that ritual. Toni in 2015, ekagineno miyango out of a complicated case mar nyuol for the first time engimagi. Kich initially referrals ne biro Kenyatta. To negi to mangeny nikech negi long distance referrals. Exactly. Koro magi gin ber ma devolution osekelo. Problem manyalo wacho ni nitie en thiano mar jotelo. Emomiyo ayie gi Sheila ko wacho ni jogo ma wayiero nyaka wang'e ni to ng'ano ma wayiero. Nikech nitie jogo ma be biro to giwacho ni wan expert. Kevin Osiro sani nyalo bukre ni koro chung no bodwa bedo gavana wa Siaya. To ni gik mabeyo ma wacho gi aye to bang'e to koro na loka ma kata koro kata CIDP. Nikech CIDP ni CIDP ma en County Integrated Development Plan. Mano e gima nyiso priority mar japiny. Masama japiny Migori Homa Bay kacho wacho ni en industries. To sani county kai we are doing almost 5 years e gimilongo ni county aggregated industrial parks. Mabende no yawo moko kuom gi pod gero moko kata mana gedo kata na poko chako. Kama problem nitie nikech gin gik mibiro ibiri yawo gi pump and color. To mine wa masani koro winjo wa gi miloso kwaya moro wer mabe chuga sechego to bang'e kosewere to boruma. Timi pesa moro matin to accountability structure malongo ma jopiny nyalo check godo gini be onge. MCS wa mawayiero penjo motegno nikech ng'e ni budget misomo ni kata KIPES ma wadose gi ma jopiny kwayo ni wano kwane industries gigo ni e budget ma wadhi somo to en pesa mang'eny ma be kineno ka Mheshimiwa Kithure Kindiki ochung' kacha noloso no wacho ni we have built wasegero kia industry county ni to kidhi kuonde gi to kinegi moko kuom gi bende yaw to lor iyawo gi tiloro gi to kidhi kata mana kaka Uyoma kumana Madiany wan gi gima duong' kabisa ma can help them in cotton ginnery to magi gin gik ma ji osebiro giloso cooperative society kata SACCOs magi wacho ni wan gini ema ka county oketonwa ka to bende ok wachak kwa any other thing indiko gi masani public participation okaswa gomo kwa yue okaswa maji loso wagolo opinions to jogi be ong'eyo ni kuma gidhi gi opinions gi it is a bad thing and it is a culture ma jopiny dwaro ni mondo ng'e ni sama budget ikadho kama to kaw CIDP mari it is a big document but wanyalo break it down kaka wasebedo kwa konyo counties mamoko koro ka ine sector mar pi we somo CIDP chate kawa page ni mar pino ka ine sector mar ECD kiki kaw gima duong' mar 490 pages kawa sector mar ECD county oketo pesa di jopuonj gina di to gimilongo kiani tindi mi chiemo gichilongo nango cha migago e skunde school feeding program giketo pesa di then ng'e kaka pesa no tiyo kanitie issue tindiko barua katinyalo luongo MCA mari titero ne barua no kacha to gi address these issues omiyo wach mar ji kwayo industries to bende gi ng'eyo ni blue economy otegno kabisa kamilongo ni Homa Bay County angono momiyo industry mar kaka rech we cannot do as a regional block mar gimilongo ni the 4 counties of Nyanza ng'eni sama walose weche mag 420 billion close to 50 billion it is about 49.6 billion shillings di donjo Siaya Migori Homa Bay Kisumu king'iyo structure moseketi makaka counties gidhiyudo pesa Kisumu county is expected mondo giyud 8.9 b approximately mano kapono ni omigi shilling billion 400 gi kata mano kapono nono migi to be okata ne pono nikech the difference is normally very minimal very small Siaya 4.8 almost 9 to 9 billion Homa Bay 8.6 Migori 8.8 then Wingi Kisii 9.8 Nyamira 6 point to kata kidhi Nyamira it could be doing better than kata mana Luo counties ma are getting more than gima Nyamira yudoni omiyo prioritization mar jotendwa is lopsided en gimilongo ni kiana ngwacho ni bottom up majo koro en top bottom nikech jopiny wacho kama to kaka county timo to oklu number 2 king'iyo investment mar sirikal milongo ni broad based ni it is in Luo Nyanza counties my national government President William Ruto ose invest more than 220 billion koro kikao 50 tiriwo 220 donge is almost evanse jakwano and almost 270 billion is half of pesa madhine county governments te
ang'o momiyo jopiny ok ne gima sirikal mar county timo. Omiyo accountability en gima jopiny are the ones moripo bedni, especially sani ka wadhi yiero. Evans janyisaga tinde ni nodwa chung MP ma Uriri. Jo Uriri wakwayo mondo konye mondo chung. Kose chung to watiyo kode as a champion of devolution in National Assembly. To en makoro watiyo kode loso chike mag accountability. Sama wadwaro chika kamar public participation an na buok nyoro ka doho wacho ni gir rigijicha ni public participation not team. Na buok kenda wacho ni mae ka ji dhie petition abegi miya amicus Sheila mondo abatere ni to why did the court not propose mondo wabed gi check mondo gidhir National Assembly mondo pitisha check mar public participation nikech mago e gik magoyo chuny jopiny nikech gidhi to gi participate to gik magiwacho kabe okawi to bang'e titimo kaka sirikal dwaro. Mogik nikech Shilo wacho weche mag ring fencing gima wase notice as an organization be en ni one of the ring fenced funds manyiso ni ikalo chik maka pesa obiro to donje account mar sector no en health gimiluongo ni facility improvement fund. To king'iyo kata mana parameters mag basis ma walose ka health gets a better chunk. Gimomiyo ma timre en nikech ikawo ni ka ji nyalo bedo joma ngima e county it means ni development kata dongruok mar sirikal bende nyalo bedie. To kakoro mondo dongruok mondo weche mag health obed mabeyo, facilities must also be able to be responsive. Emomiyo giring fence pesa miluongo ni facility improvement fund mondo oger sirikal oger osiptande gi dispensaries mondo yath be obedie. But many counties nikech they have failed to enhance on source revenue, koro pesa ma osiptande gi choko through facility improvement ema gikawo. Ema governor dwati mogodo kia boda investment, ema governor dwati mogodo kia barabara moro romo gi MCAs, gidwati mone impeachment, mane pesa makoro filien godo lose change, drawer moro kamoro, emidwa tigo. Magi loopholes bende Sharon, makoso jopiny, koso opportunity ma jopiny nitie godo, mar mondo gine ber mar devolution. To kawa nyalo tiyo gi MCAs wa mondo gihakikisha ni pesa mosebedo ring fenced for specific sectors kaka koro health ni mondo otim kaka jopiny nokwayo ni mondo time. To bottom line NCIDP priority mar jopiny en ang'o? Giwacho ni sirikal otimango ae bang'e tiluwe gi budget nikech kaka Evans onyiso of those different stages, formulation, implementation, auditing and all those others. En ni ang'o momiyo pesa mar sector moro ma jopiny ose prioritize igolo iketo kamoro nono ma bende jopiny ok nende o prioritize. Erokamano ahinya. Shila minyalo medo kendo kapok aka yo mar saa auchiel. No, anayie gi gima Kevin kata Evans owacho ni of course differences go obiro nikech of corruption. Aparo ni mane shida ma wan go maduong' maka wanyalo ka ipenja ni gimoro achiel kende ma wanyalo timo mondo wane ni oganda gite obete counties malongo and deal gi corruption. To mano mana chako kuom jodala ko bet piny to dhi wacho kuma gineno kamoro kethore kae biu mondo rang nikech okwane ka pesa watimango tiyonwa kaka ne wadwaro ni oting'o. Erokamano ahinya. Nyakoronga jwanga twako mako chieng' manyiso ni okinywa kawuono en puonj makare mabende wayudo mar mondo mi wan bende wang'e kata mana privileges mwantiere godo kaka jopiny nikech nitie kaka jotelo samoro bende ong'ega mana wechege to ginyis jopiny emomiyo wan kaka jopiny samoro waneno ka jotelo timo gik moko to wan koro wacho ni mano onge gima ton watim. Aparo ni en okang' mano mar puonj makare mar mondo mi japiny bende ong'e ratiro ma entiere godo. Aka yo matinya Nyakoronga Jwang pod wantiere gi paro mano mag jopiny mawuok e kaunti ma Migori, kaunti ma Machakos, kanyakla kod kaunti mano ma Nyamira, kanyakla kod ote magi abro bedo kasomo. Akaw yweyo ikidhi mabor. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu.
Machiegni nyakoro manga jwange chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tichadek nyakoro manga jwange akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Ticha Ngwen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii, nyakora magojong Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. You've done the usual safari, but have you done Samburu? This one is different. Here, you spot the special 5, wildlife that you don't usually see, right in front of you. The landscape is dry, open, rugged, a whole different setting, and even where you stay feels part of it. Lodges inspired by the Samburu culture, earthy, open, connected to the land. Discover Samburu from 40,000 Kenyan shillings for 2 nights. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wuktich ka wuktich, yawuot luo tingo duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, nyakumga jwang' en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mara kwayo. Chieng' magoro, kawa makwongo ni gwendo to michope gweng'o. Molino yo. Hero mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo, bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Ticha Ngwen pado manyachon kod mbaka mamit machon, ka okelo ni kama nini. And of course, chieng' tich abich ka tich abich, en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalias to kapok wakelo ngolo. Wapuonjre ni timo... Ma en Makdan. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, Ticha Ngwen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakorongo jong sa uchelo seromo manyiso ni sa bende koro record waka gitwak mabende wantiere godo ose mora mabende intiere godo ne jolony mantiere godo parne antiere ka gi Sheila Yeke mabende jakom mar County Governance Watch antiere gi Kevin Osido OGW mabende jalony weche mag telo kanyakla kod CPA Evans Ogutu jalony weche mag ochumi. Koro penjo mora mintiere godo kamidoro mar mondo migilerni ahinya nyaka luore koda pok mar omenda madhi migepe mopogore okiny makawuono waloso kotendre kod counties omenda mabende giyudo ioro habro bedo ka penjogi mar mondo mikara mna koro kisomo budget chieng' tich ang'wen koro ibede gi ng'eyo ni en ang'o matimore kik wabeda ni koro wan isoma tek ni osesom wan wadhi godo. Koro adaro mar mondo mi county ma Migori e county ma Migori Nyakorongo jwang' wantiere gi George Juma oloso gi jopiny gin pachgi nang'o kotendre kod pok mar omenda madhi counties. An iluonga ni Saitoti Jabuya kata Toti Kadinowa. En adier ni nokelnwa gima iluongo ni devolution
kata sirikal mapiny mopogore gi sirikal mamalo ma itelo ne kod governors. Kinde machien kocha kane pod waonge gi devolution, pesa ne dhi mane one region mane pesa dhiye, to yudo ka other regions machalo kaka koro Nyanza wa koni ne bolo piny pangla, kata kizungu wacho ne bedo neglected. Onge pesa moro amora mane bire kata dongruok moro amora mane wanyalo neno. Lakini sani ki compare gi ndalono, to yudo ka sani lokruok nitiere maduong' nikech nitiere kata mana nderni moko mag municipality ndalo cha ne ok nyalo go gi lam, nikech kata mana pesa moro mano bedo allocated mar development mane nyalo go nderni go lam ne onge. To sani koponi ng'iyo nderni mag municipality go masani luongo ni county government roads, ineno ka some of them, not all of them though, moko kuomgi osego lam, kata obedo ni mamoko kuomgi to pokogo. Koro wanyalo wacho ni devolution nyaka ne kel nitie lokruoge moko ma waseneno, kata kidhi e hospitals kaka ndalo mane devolution ne biro, osiptandwa maduong' ma Migori kaendi niluongo ni district hospital, to sani en county referral hospital. At least nyinge oloko, kata mana Homa Bay kata Kisii nodhi e county referral hospital ma Migori. Ndalogi be yudo ka wantiere gi ECD centers ma nyithindwa nyalo dhi school. Mago gin some of the things that ma wanyalo siemo ni waneno nyaka ne lokruok mar county government kod national government bi. Telo mantiere nyalo miyo pesa ok wane ka tiyo ahinya, but koponi ka en jatelo malong'o to onego bed ni pesa no otiyonwa godo e yo maber kendo waneno lokruok. An gi luonga ni Steve Omuga, ajadak ma Migori. Thoth apeini osego lam, mak mana ni nitie apeini moko matin ma samoro sirikal pok okete maino, lakini wang'eyo kendo wan gi geno ne gidhi keto maino margi e nderni kata yore ma pok ogo lam go eko. To gie kinde ma wantie sani, dongruok osebiro e counties wa, nikech yudo ka kata kodok korka sekta mar thieth, wan gi lony e sectors mag thieth, wan gi lony bende kotenore gi weche mag science masani lony nitiere kotenore gi pima uka mar kor yamo. An kaka an anyalo wacho ni devolution osekelonwa gik mang'eny. Wakwayo sirikal ni kotenore gi project ma onego bi e ground ne jopiny, wakwayo ni kaber ahinya to ka chenro mag projects gi nyalo dhi mbele yo manyangafu, yo mondisore, to wanyalo kwayo sirikal ni nyalo medo pesa moro ewi mano mondo mi ober chenro manie ground level. Paro mopogore opogore kanyo korom ga Joan kawuok e county ma Migori. Evans, mago jo Migori oloso kanyo county ma bende intiere, pachi kotende kod moko kuom chenro bende gidwaro mar mondo mi okete tim debed mane? Evans, aparo ni i-mute, koro yan mute mic mari. Erokamano ahinya. Magi e gimomiyo seche mwatimoga budget formulation onego bed ni wakawo migawo ariyo kuom both the executive and assembly. Watimo public participation mondo mi pach japiny odonje budget, mondo mi migawo kata implementation mar budget obed kaka pach japiny ne nitie. Nawinjo kosiepna ma Osido nowacho ni jopiny onego ng'e the county integrated development plan. Macha is a 5-year plan mar sirikal. To ing'inje matin higa ka higa e gimiluongo ni ADP, the annual development plans mag county. Onego wang'iyane ariyogo ni be weche mane wasingo higa 5 to gi kaka watimo gi higa ka higa luwore gi chenro kata paro mar jopiny manitie. Chutho Sharon, gima timore momiyo wan ka gi nyawo e counties wa, ma be adwaro challenge kaka organization mag Osido gini, the County Government Watch, nikech ging'iyane kaka legislation kaka chik noketi. King'iyo National Assembly kipogo pesa kucho, iyudo kaka ipogo pesa tiwacho niya pesa modong' e national government ibro pog ni national government odong' kama, judiciary nigi kama, to gi
National Assembly nigi kama manyiso ni gienjoy some autonomy manyiso ni gichung' kendgi ginyalo ng'iyo kaka sirikal mar executive tiyo ma ok gin gi luoro moro amora ni sirikal mar executive nyalo dino pesa gi. To sirikende wa ma kor gweng' Sharon, MCAs kata yier mana maber manade iwacho ni ng'ama miyi chiemo ng'ama tayo chenro ni mang'eny. Manyiso ni kaka sirikal ma kor gweng' obedo structured, ka MCAs oko kwayo kata oko align gi governor, gin gi a lot of frustration mana kata sami gidhi manyo pesa gi even from the exchequer. Manyiso ni even the chief officer finance at the county level ema nyaka sign negi koka gidhi ka control of budget koka migi pesa. Ma ema kelo nyawo nikech ok inyalo oversight ng'ama pidhi gi teko monego bed ni oversight ego. Manyiso ni ok inyal ng'iyo rang'iny matek kabisa mar tiyo gi pesa yo makare kata implement programs mag county maber kopo ni structure as is pod nigi problem. Nyocha neno ka Ker William Ruto no sign asemi autonomy ni assemblies ochak yudo pesa kigin. Mano en mana migawo achiel mar kelo mondo mi japiny oyud akigi nikech ng'at miyiero kor gweng' ka mondo timni representation, oversight gi legislation kata participating e budget mondo miyo puonj executive gi teko mang'eny onge nikech executive no emoyude alode, emoyudo fuelne, emoyude everything. Koro yudo ka gidhi gibedo gimoro achiel ma gima governor wacho no eka programs mo kanyalo county government marwa ma Migori anyalo wacho ni among other counties nitiere yore mosetimore moko beyo to nitie moko magise eteme. Koro and then at the end of it wase yudo a lot of support from the national government kaka sani wan gi stadium igero nwa ka Sharon. It's a good thing. Wan gi lam moko mabedo commissioned, wan gi hospitals migero ka to ma ema kila wacho ni ang'o miyo gigi nok or pesa county pod warito ni nyaka national government makoro chuno wani wakawo migawo gi waduoko e siasa ni gibiro mana ka maybe ng'ato wacho one term kata two term. To kopo ni gigi obire e structure mar budget waka to miyo jopiny thuolo mar keto programs gi magitiyo gi pesa gi independently void of political affiliation. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Sheila, challenge machielo mabende Evans omiyo kaka jakom mano mar county governance owacho diwacho. Awinjo gima Evans owacho to adiera watemo kaka county governance watch mondo wabed gi some civic programs in different counties. Of course wabo chako gi counties mek joluo mondo watema ne puonjo gi watch budget gi watch pok mar pesa mo national government. Bende nyithindo mek school wadwa chako puonjo gi watch budget koro ka finance bill o gi debate about finance bill giloso gi kuma ging'eyo malong'o mondo kik weche ogajre sama ji wacho watch finance bill to gin mabor gi pach jotelo ma kalo finance bill. But gima dadwa medo ni Evans owacho en about the MCAs to gi the separation nikech adiera jatelo mar county miluongo ni governor en gi teko mang'eny kochopo kar pesa nikech en kaka CEO mar county. Koro ing'e ni signature ne nigi weight mang'eny manyalo kata keti kamoro ma ok inyal make decisions malong'o. Lakini jo MCAs onego ng'e ni gin gi responsibility momigi gi jopiny. Nohiergi ni mondo gitimang'o girangane ni development mar county government timre nade. Mano tijgi, mane tich kende magitimo. Ing'e ni governor en gimomiyo one of the reasons en gi power mang'eny kamano nikech en orango gik mang'eny miloso e county. Koro ing'e no ochung' ne jotich, ochung' ne development, ochung' ne all those responsibilities. To MCA tijen mana legislative and oversight. Mano mean niya chike onego okal chike manyalo konyo governor mondo tim tich malong'o. Tidong waseneno kata mana kapo nono ni gwenyruok nitiere kindegi to koro gidwaro thicho oko governors. Manyiso kata mana ni tich. Bende counties moko nitie kata mana en mana
iwacho ni bura itere od senate ichake theche ichaki duoge od bura mar county en mana kamano koro en mana ywaruok makoni kod kocha madongruok ok chopne kata mana japiny mano tadier lakini gima achako nuoyo ne jopiny niya sama uyiero jotendu chakre gavana nyaka MCA par matek kaka jogo botiyo pamoja nikech otherwise ubo bet gi shida jibol yuare awinyo ni ntiere counties moko makata speaker no goal okel speaker moro koro ikia ni office mar speaker ni kanye so yeah ero kama na yenyo sida minyalo medo kapok asemo ote moko an manyalo medo e weche ma joweche na owachogo en ni there is need mondo jopiny otimnegi gimilongo ni civic education mondo ging'e weche wa mag governance gima longo kabisa gi weche mag telo shida maduong' ma jawacho ga pile pile Sharon emomiyo I was a bit frustrated gi gik moko mane doho wacho e case mar Rigathi Gachagua ni nikech ne waparo ni chik nyalo temo siro gaps ma waseneno e chike mopogore opogore ka koro mar public participation ni at least ne nitiere mechanism ma doho nyalo tiyogo mondo gi pick up the gaps mar gimilongo ni threshold public participation motim malongo ma jopiny owinjo ma outcome owuoke en ang'o report kogol bende nyalo nyiswa ni ng'ane nowacho kama to gik mane proposals mane Evans Gutu uma ogologi wasetimogi kama wakao gima chalo kama jo sector mar PB obiro giwachonwa kama giwacho ni wan pile pile wapuro ga mana dams to giwacho ni dams go gidwa gik machalo kama kata pesa no golo kete weche mag pur mondo wang'e threshold mar public participation to kanyo e kama ng'eny ne wantiere gi gap mar civic education nikech sani ng'e ni wan gi about 14 months to the next general election to Kenya waonge kata gi gimilongo ni curriculum samitimo civic education ni ang'o gini ma oripo bed ni japiny ng'eyo to koseng'eyo gi to itiyo kodgi nang'o nikech samoro ng'eni wanyalo kata kasre ka gi weche mag devolution gi to nitie jawinjo ma kata tij governor okia nitie jawinjo ma kata tij MCA okia women rep ni okia women rep representative okia national between senate gi national assembly sani pod awinjo kata jotelo moko madongo dongo pod wacho ni wan gi ministers Kenya onge gi jomilongo ni cabinet ministers gin cabinet secretary ng'ato samoro luongo parliament yeni parliament be opogre nikech wan gi national assembly to wan gi senate yeni ka koro research ako mix gi up kama magi loopholes ma joma riek ka wan ka koro jok mobet kagi jolony ma koro tiyogo to waganda miza godo japiny nikech ka wasetiyo gi very technical terms a finance bill to wakao CIDP be kata ADP no watiyo gi very technical terms na paro finance bill mar 2024 no bedo simplified makata ka nenje luoti winje dang meni kik bede ni kata mnaka kasani mwalose mar 2026 ni dako bed mane gimo ripo bed ni timo and sometimes I really empathize gi Mheshimiwa Mbadi nikech aneno nyaka kodhi e bunge la mwananchi kucha obet kod gi atie yen kacha kia odhi universities the government oripo bed ni empower G mo train jo milongo ni civic education educators kata mana budget champions kaka gik ma county governance watch timo mondo okochuno ni nyaka isafirisha G ng'ato Nairobi ka odhi nyaka Migori no dhi bet kacha no train G work with the locals nikech jogo ng'eyo seriously all the citizen needs to do any mere technical capacity matin to ni koro gini chal kama like katibani amo miyo gini ok nyal ndik gi dholuo mondo tere kucha mondo ji odhi osome in a way magi bedo gi understanding then number 2 en accountability Sharon gimomiyo japiny samoro feel ni gik mawacho gi ena kayiem en nikech mechanism mar holding government accountable onge inyalo wacho ni nyalo ndiko petition inyalo ndiko letter of information kata request of information gigite maondikie katiba ka Article 35 of the Constitution, Article 49 right of an arrested person. To podi makamake korgwenka makieti jifumi mama ko bende lal. Mawakia kumaginti but ginjik mane katiba ka. Omioni dware ni mondo wa simplify gigi ne japiny but ang'eyo ni bende nikeche ng'amani etelo berne ka japiny ofuwo nikech mane makoro tiyo godo as a power. Tapara ni weche motende kod civic education puonjo jopiny nego beda continuous exercise neno kaka voter registration ok ni ka koro osechiw paro ni nitie bill moro ma bende jopiny koro en gi mitima aruya mana mapiyo jopiny biure hall tido ka hall duong to jopiny mochopo gin mana kata mana 20 sani Sharon mage threshold man I was hoping ni the court
would actually help us understand. Samidwa impeach katobedo ni waonge gi chik, and I agreed with the court ni waonge gi chik mar impeachment of president or his deputy. Ngechma is one ticket. But details of kaka impeachment, public participation. Chiko wacho ni nyaka itim advert, you have to place an advert a gazette arrayo within 14 days before to one tinde ena gima kawuono kinyo timrega to setie krema be they don't even care ka in gi ward nani public participation na temore gimoro bire alura mari tiporo na ka IBC owacho ni in one ward jok manyalo go kura in a ward is 140,000 broken down into 70 ma BVR can take then according to the streams. Angomo miyo kwati gi threshold makama for public participation. Ni sama wadhi a ward kaka Uriri ward for example, to Uriri ward we know the total number of registered voters. Jok ma make a decision on this political subject. Kada current budget ni. Amo miyo kwaket kata ni 3/4 of those registered in that ward must be present. Nikech mane gima chiko wacho, ekingiyo kata mana article 140 mar recall. Is it 140 or 104? You can help me check. Recalling a member of National Assembly. Nini tiere a threshold of jokumano okura, half of those who voted in that election. Kajogo onge to recall no engagima onge. Angomo miyo kwa kete kate weche mag budget ni jokma kokura kanyo, an X% of those people should be present. Then wadhi nyaka mano is one of Domago tinde onge tekni jini tiere. Mane problem manitie. Emomi onanyi sini one of the things mane watemo keto lera e what public finance. Ne kao institution mananyi sini ngo ni county budget economic forum. Kanyo wa yudo constituents. Wakelo women, ilonga nango wanawake wa women, maendeleo, youth in Kanyo, people with disabilities, jokmatimo biashara, mondo koro gine makagi se somo magingeyo, niketu waparo ni gine makoro ginyalo dok e oganda makrego, mondo ginyis gini budget mikalo wangni. Botimo rekama, tokama. Uyego koso kuyego. To mane gimomiyo, okiyot, angeo gima Kevin wacho ni what percentage marji mundo obet threshold mar public participation okiyot nikech public participation bende tegemea gi interest ni okinyal nyisa te ibo winjo ni abo biro public participation mar finance kinya die public participation mar P the next day ibo beta kitibo public participation pile kakoro na masani monge threshold threshold gibocho ai to tiere patch jot piny ma wacho ni kiluonga public participation to nyakitimango nyakimia pesa to kongeyo ni public participation no ene modhe bokonye ineno koro pod wan gi konde mopogre ma nitiere gaps ma kaka wan jo county governance watch wajitoa wagolo reni wanyaka wabodhi walos giji mondo wane to dineuru ineno rode mulose shila gi Kevin dineuru sain mana sane the gaps mulose rode bugi mabende nitiere donge something the some on is it next week on Thursday budget is so bigine dongo chinti changwe donge Thursday koro sani japindware ni mondo ngi especially kama interest nitie gimatimre en ni sani time national level then kwa national level to counties bende this margi ma by the time mawatimo mar national to wabo chakore no kak mawaziri mag omenda mani counties be koro bro chako somo margi koro mar counties ma wa target mostly ma counties kanye makuma pesa koro touch rubber meets the road mane kuma community needs to be more active mar national government okiyot nikech mago politicians makoro decide allocation ineno lakini pesa mabire county government nyaka inge ni pesa no ko biro what is the next step to mane curriculum mawango kaka county governance watch to wabo temo the around mondo washare giji kama na inya kata wambe warito ni budget mabendi bro bedi kimio ka koro semi counties nde koro mgajwa mwana ka jolony mantiere godo se wacho koro counties bende koro loso budget marge nikech koro okgigede ceiling billion achini kata mnako migi billion 400 gi prareyocha koro bango bro bedo ko injo di Kisumo yudango koro wan kaka joluo kaluo ka odaro injo ni Kisumo yudango Homa Bay yudango Siaya gi Migori to budget kilo se county assembly kacha anguma gimiyo maino pesa tiyo nade to bende nyaka wangi ni hiko hala marumo ni pesa no tiyo bende nade mano nonro makare mabendo bro bedo kwa to Sharon kanyalo medo mana matin to dware ni sama wangiyo kaki wacho makare ni past financial year
higa mokalo pesa notiyo nadi. Evans olose wach mar control of budget gi auditor general. Ngeni ripode moko nitie kacha mawuok budget outlook paper gi gimilongo ni budget outlook paper kod reports my control of budget gi auditor general. Mago bedware ni mondo japiny en ga buk maduong but oduong nikech each of the counties ni ye kan. Kuri dhi adhi kawo kaka kuro mar Siaya. Tisomo gigo makaka ne Siaya county tiyo gi pesa. Gaps mano bedo identified. Then kakoro kawadhi e budget manyien to watemo address. Wanyiso county ni controller no wacho ni kikutim kama timuru kama. Mago bende are some of the gaps ma sirikache wa makor gwenge bende. Hero kama na nyangi ni gede Siaya ni kichiwo ke county mano ma Siaya. Kata wanya koronga janga sema ni jo Migori ka Evans ube onyima. Jo Migori, jo Kisumo gi jo county mano ma Homa Bay. Arar mar mono miasema namo kuom ote nya koronga jong mabidi sibedo kioro nikech no kasa bende dhi. Asema ne ote mago hariyo Evans kintiere county ma Migori ibro bedo kiyudo nyalo mano mar duoko ponono ni ntiere penjo mora mora. Aparo ntiere ote kanya yamo Ruth Nyathi Ochieng. Iwacho ni pok mano mar counties okrachruok. En mana ni nitiere counties matiyo kode makare moko to donjo fuke motuch. Imedo kanyo ni jopiny pod ywak watiekuru mibadhi. Dipo ka waneno ka pesa tiyo maber ka luo. Iwacho ni luo to akintiere Umoja Inako mano bure Nairobi ka. Ote machielo engineer Lazaro Kanyamboki wacho ni wadwa ni sama nitiere good coordinators between national government kod counties. Nyaka koro oversight committee bed motegno mar mondo mi opognwa gik ma national government bende timo kod mag counties nikech gigite itie kod taxpayers money. Aparo no dwaro ng'iyo ni pok mane sirikal national government ting ma bende gintiere godo gi mago mag counties nikech ywak bedo sebedo ni samoro nitiere kaka national government chenro bende gichwale counties samoro ng'eny kata mana maloyo mago mag county to county bende yudo omenda. Samoro minyalo mede bi mano Evans dibedango. Erokamano ahinya wawinjo weche moa kuom Ruth gi Lazaro gi weche magiwacho gin weche mangima ni mokwongo ber mondo mi mwandu mag jopiny otie e yo makare mondo mi odin. Ruth no wacho ahinya weche mag dino mibadhi. Mibadhi is one of the greatest weakness ma county ni godo. Kato bedo mani county ma ike mara pane 14 something 2013 koro ok wanyal wacho ni budho ahinya to en nyathi ma koro is a teenager koro onego bed ni koro setegno koro gaps duto mag onego bed ni dino kaka gaps mokwongo bedo ga e gimoro mane sirikal okelo kane FMIS Integrated Financial Management Information System. Wayudo ni en gi issues mang'eny ma jomoko kosedhi e system kanyo ging'iyo kaka gigolo go pesa mag sirikal kendo ok tiyo makare. Mar ariyo en pesa mitiyo ga ching from on-source revenue, pesa mok dhi e consolidated fund nikech chik dwa ni pesa gi duto kosedhi e consolidated fund idhi from control of budget mondo mi approve ni for withdrawal. Koro mago duto weche mag mibadhi go. And then number 3 en procurement fraud. Weche mag mibadhi e yo mar gima ok otim tidwa no chul kata yo achiel idwa kwane pesa didek. En yo mane okwane pesa dwe mar adek, dwe mar auchiel en ko idhi ng'iye ni tang'o miyo kwane pesa didek ni koth ne ng'eny oluoke. Koro mano is very unnecessary mondo mi jowa owe ketho pesa sirikal e yore ma ok owinjore. Mar ariyo, there must be a clear coordination ma konyo sirikal ma malo gi sirikal mar kor gwenge. Gigi ok odwar ywarruok. To chutho gima hinyo jotendwa ka en wuoro. En wuoro kabisa nikech iyudo ka sirikal ma malo dwa ni okaw nyaka functions mag county government ni gine magitim. Ang'o midwa kaw function mar wadu overlap ni tim nikech in gi interest e gino. Depo ni wang'iyo katiba kaka gin progressively nonego bed niya wakawo pesa mar county government gi programs gigo to wamiyo gi ok niya ni chiro monego bed ni sirikal mar kaunti gwenge magero ni pod iketo pesa no Nairobi ni biri wacho ni agero nu chiro kama 10 million to ne nitiere sirikal mar kor gwenge manyalo timore. Manyiso niya pod idwa keto county government kaka wasumbini meku. Ok onego bed ni county government bedo wasumbini national government. To onego bed ni gin sirikal ma supplement each other gikonyore. Ok gimare. Man is very, very important.
sani public participation mane onego bed ni timore adieri ka nigolo deputy president mar Kenya ne en gima ne wache kona te kendo ne yudo ka sirikal nogolo teko ne duto ma kamora mora niketo ji nyake hall oluong ji mondo mi winje wachni kendo questions nobedo set maino aila no nigo gikete kaka weche mag omenda gi ginyiso ni koro wada ka hola mar Kenya biuru win gimomiyo wadwa ka hola ko gik mar pesa ni tidwa ni pande bwo mesa to ko gik weche mag siasa tidwa ni ng'ato ka ng'ato winje onego bed ni gikawo maino mane gikete siasa giduoko maino mar public participation cha mondo mi jape ong'e weche mag finance bill division of revenue bill kaka pesa gitiyo gi migawo kawo mondo mi pesa gi noti maber mano kotimore to wabiro nego nyawo mar corruption kata mibadhi e sirikendewa. Erokamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya. Nyakorongo jongo dong gi matin ne dakika 20 mar mondo mi watiek twak marwa. Ang'ini yueyo ma bende biro bedo kakao. En yueyo mar mondo mi wawinjo na thuond weche manyien ma bende wamiyo pek e weche manyien mago mag saa 7 mago mag migago. To kata kamano kapok wakao yueyo, aparo ni wach mosebedo ka nuore kinde ka kinde kata mne ote ma bende jopinjo osebedo ka oro. En wach mano mar mibadhi. Gimomiyo ni counties ok nyal dongore kata bende ywak nitiere ni samoro pok mar omenda tis e budget. To counties owuon kosemiyi omenda makama utiyo godo yo machal nade. Ywak bende no dhi ne MCAs. To senators daka winjo kora mana kuchiwo ywak ne senators nikech ting mar senator e county bende nango donge mana en oversight of the 47 counties mana ni en ga mana MCAs gene mo ywak ne senators to ting margi bende gichwali yo makare. In fact en penjo malongo nikech senators no ket kanyo ni gi protect county governments mondo gine ni pesa madhi e county governments oromo kaka lingana gi tich ma itime county government gi rang governance koro gin be tijgi maduong' en kalo chike manyalo konyo county governments mondo o grow to lakini sani yudo ni itiyo kodgi for impeachment mostly. Wigi owil ni ntiere chike moko monego bed ni giketo ma protect county governments from national government. Girango ni county governments dongruok gi ere gap kuma ntiere gap kaka for example wach ni procurement mar county government. Koro giwacho ni wagol chik achiel ma bo konyo joma timo tich e county government ka governors olokore to nyaka gichul pesa mar tich mano migi mokwongo cha kapok governor ochako tich marang'o mare e office nikech pending bills neno ni oduoko county governments chien ahinya. Pending bills go dongo ma akia ni gibo tieko ginade but pending bills biro nikech ka governor wuok e office to governor mar ariyo koro biro en koro weyo chulo procurement man ntiere mokwongo cha ochako tijege moko. So Senate in fact give very important role mondo gichak rango chike madongo molo mek jodala but manyalo konyo county governments in totality. Erokamano ahinya. Adwaro mondo mina ka yo matinya korom ga jwang koro kaduogo to koro dhi bedo gi dakika 20 par ni wantiere gi pach jog oganda mana mowuok e county ma Machakos gi Nyamera gin bende wanyalo ni pach gi otenre gi ang'o gi thor wach ma bende wantiere godo kik dhi mabor. Woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Twanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni saa 3 mar otieno.
Kawuono an nyaka nena wuoyo gi pari. Nyaka nena lero ne wachni. An gadier. Ni nitiere gimoro marach manotimore. Mondo pari gi Sanju noriwo keny. Ka pari kamoro achiel gi Niti, iwinjore kendo, mano nyiso ni gimoro amora masebedo ka chano anyuola ni, biro kethore mana kamano. Mae en chenro mar pur gi ohala. Kama wanono weche mag pur gi jopur manyachon kod nyasani. Kata madong na kaka mabe tuose don. Watemo ng'iyo ni ginang'o ma jogo ne timo chon ma bende joma puro sani timo sani. Ke jwala no be kiweyo to the more ma jwala no bet go kanyo jwala no to piyo. Koro nyalo dogo ng'ado kendo stem marango mar avocado. Koro yath miluongo ne jwelo ne ema biro duogo ne remo cha mondo koro bed normal. Wawuotho e chieche mopogore opogore ka bende watemo ng'iyo ni ginang'o ma samoro nyalo bedo ni jogo osebedo ka timo mopogore gi machon. E kaunti mar Homa Bay kawuono an be afwenyo niya juice bende nyalo yudore to mana e yang'owa e rabuon. Omiyo tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Recommendations were made on how to cope with this problem of unrest in our schools, and so far about 15 schools have closed. Thoth sikunde imedo lor pacho ka e sama isundo jatend migawo mar somo mondo land tero jopuonjre e yweyo ma adundo. Tuoro okwako boma ma Mwingi bang' fuon mag ringre dhano yudi e bur ka ichich ni nyalo bedo ni ng'ato nitie manego ji to iko e bur achiel. Wan gi ng'ato achiel machiwo thieth. Last week but one, osiptal otiyo dere yewi. Mama moro obiro kamare mochwer kuome mayach. Okonyal yudo thieth. Jodak ma Asate gwenge mag Seme ywago chala mar kar thieth makanyo magi wacho ni ok ti ka giseyo tend county ma Kisumu. Nakorom Gajuang wasebedo gi twak chakre saa 4 mar okinyi. Gisani koro ni kidieny mogik wadongi matin e dakika 20 mondo watiek twak marwa. Na singo ni motelo kanyo ni bende wabiro bedo kwa winjo pach oganda mano mantiere kaunti ma Machakos gi kaunti mano ma Nyamira. Jofombo wadwa ntiere kanyo. Wayacha gi kaunti ma Machakos kama wantiere gi Enoch Muswi. Bange wabiro bedo kwa dhie kaunti ma Nyamira kama wantiere gi Duncan Bunde. We wamegi thuolo mar mondo miwawinja ni jopiny to wacham. Naam, tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tupata fursa kuongea na wananchi kuhusu swala zima la pesa ambazo zinakuja kwa kaunti kutoka serikali kuu, kutoka kaunti zianzishwe. Wacha tusikie wananchi wanayapi. Kwa majina ni Emmanuel Gesure. Kwa mambo ya devolution, there has been so many funds being allocated to the counties, over 420 billion, but we cannot see the translation into the development in the counties. The roads are poor, the hospitals have no medicine, and even mothers end up dying while giving birth to maternity. And you know, we cannot see where these funds are going to. We need to see more development into the county through good roads, because the roads are so poor and they even cause accidents. We need to see the hospitals well equipped with medicine enough to help the people who are sick. And we need so many avenues to see where these funds are going to. And this is, I think this has been attributed to corruption and looting of funds, because we cannot see where these funds are going into. The county services are so poor. There is garbage collection is not, there is dirt all over the streets, and corruption is the order of the day. Majina ni Robert Wambua. Na I just want to say that devolution, first of all, devolution was a very good thing. Na ni kitu ambao kila mwananchi, kila Mkenya alikuwa amejivunia wakati ilikuja. Lakini sasa hii vile imekuja huku chini, inaonekana ile pesa inatumwa huku chini haisaidii mwananchi wa kawaida, kwa sababu hakuna development kwanza inaonekana. And this is because of poor leadership and poor leaders who we are electing.
because we should be electing administrators who can manage the public funds very well. Lakini tunaona wale watu tuna-elect na tunapeleka pale kwa mbuge ama tuna-elect tunapeleka pale kwa county governments, ni watu wanaenda pale kujitajirisha. Juzi tumeona a county government official ambao amepatikana na 65 million katika nyumba yake kule Nairobi. And we were very shocked because huyo ni mtu mdogo sana katika county government. What about wale wako juu yake? What about wale wakubwa wake? Kwa sababu inaonyesha corruption imeenda mpaka chini, mpaka kwa mtu wa chini kabisa. Na mwizo ni sia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka kaunti ya Machakos, ambapo wengi wao wasema katika serikali za kaunti pesa mingi zile zimekuja hazitumiki vilivyo na hawaoni maendeleo yapasavyo. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Muswi. Na leo hii tunapoangazia masuala ya bajeti na utendakazi wa serikali za ugatuzi hapa katika kaunti hii ya Nyamira, tunaungana na baadhi ya wakazi wa eneo hili lina watueleze, je, maoni yao ni yapi kuhusiana na utendakazi wa serikali hizi na bajeti ya mwaka huu. Kusema ukweli, ugatuzi umefanya mambo mingi katika counties. Kwa miaka kama 12 imepita, ungekuja hii Nyamira ilikuwa kijiji. Hii Nyamira kulikuwa kijiji, barabara zilikuwa chache sana, hizi barabara za vitongojini za huko ndani mashinani. Lakini venye ugatuzi ulifika hivi, tulianza kuona mabarabara zimefunguliwa, zingine zimetengenezwa, mambo ya street lights. Ugatuzi umejaribu sana kusaidia kwa njia moja ama ingine, lakini huu ugatuzi hujafanya venye tulikuwa tunatarajia sisi kama wananchi. Ukiangalia kaunti zingine ambazo zimetumia fedha zile vizuri kufanya ugatuzi, utaona kwamba kaunti zimeendelea mbali sana. Tunaweza sema kwa sehemu kubwa tumepata yale ambayo tulikuwa tunatarajia, matunda ya ugatuzi yameonekana. Kwa mfano, tunaposimama hapa, hii barabara ambayo mmeiona hapa imekuja sababu ya ugatuzi. Kama ugatuzi ingekuwa, hatungekuwa na barabara. Kuna barabara zingine ambazo za kwenda mashinani kwa wadi ambazo tunazotoka. Unapata kuna barabara ambazo county government inashughulikia kutengeneza, kuna zenye zimewekwa maram na kuna zenye zinafunguliwa hivi karibuni. Alafu hiyo maram ikiwekwa, tutakuwa tunaona hiyo matunda ya devolution. Mimi naweza kutoa irani kwa county government ya kwamba pesa zinakuja, lakini percentage ile ya development ni kidogo sana. Pesa nyingi zinaenda kwa ufisadi, pesa zingine zinaenda kwa mambo ya misahara ya wafanyikazi, lakini tunapata 30% ndio inapakia ati ndio ya development. Ukipewa 100 alafu 30% iende development, county government itafanya development gani? Hatuna maparapara. Ukiangalia hapa nyuma barabara hakuna. Wananchi wanasumbuka, vitu tunaenda kuuza haviuziki kwa sababu infrastructure inakuwa haiko. Kaunti yetu ya Nyamira ikipata hizi pesa ambao watapewa hivi karibuni, tumeona budget iko sawa, imeenda juu kidogo, sio vile walikuwa wanapewa last time governors. Na nataka governor wetu kama atasikia, atutengenezee miundo msingi kwanza, barabara, sewage za maji, mataa kwa barabara na mataa kwa mtaani huko ndani, ili tupate kuwa na uwezo wa kufanya biashara, ili tupate na uwezo wa kutembea, wa kufanya biashara na kushughulika na mambo hata kama ni late hours. Ningependelea kwamba pesa mingi iingie katika kusaidia mwananchi wa kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu pesa inapoingia katika mwananchi inasaidia sana mwananchi aliye huko chini, na tunajua kwamba hao wananchi wanapatikana katika kaunti. Hii pesa ingesaidia wananchi katika kufanya shughuli zao za kila siku ili kujikimu kimaisha. Priority ambayo serikali inapatiana ni zile vitu ambazo asimuhusishi mwananchi wa kawaida directly.
kiasi kwamba mwananchi wa kawaida kazi yake ni ukulima, wengine ni biashara, wengine wachache wanafanya kazi. So serikali ingeenda katika mkulima wa chini. Na hao ni baadhi ya wakazi wa kaunti hii ya Nyamira, wengi wakizidi kulalamikia utendakazi duni wa serikali za ugatuzi licha ya kupokezwa mabilioni ya pesa kutoka serikali ya kitaifa, wakizidi kuomba kwamba viongozi katika ngazi za kaunti kuwajibika zaidi ili kuona kwamba zile pesa zinazotumwa kutoka serikali ya kitaifa zinaonufaisha wananchi wa kaunti. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi. Aya, nyakorongo jang mono Duncan Bundi kentiere county mono Nyamira motelo bende nwantiere geno kumuswek kentiere county mono Machakos. Jopinyo loso to jopiny bendo kwayo. Koro en geno marwa ni kapo nono ni ng'e governor ini office governor chwalne governor mari paro makamano. Kentiere county mono Migori adwaro mar mondo mwatiek twak marwa ukiny makawuono. To Evans jopinyo loso kotendre kod omenda mano mar dongruok manego bedni koro miyo maino. To bende ang'e ni formula mano wacho cha nitiere percentage manego bedni dhine dongruok to nitiere percentage manego bedni dhine chudo mano mar osara e counties mangwa. Aparo ni wach mano gi wach ni mogik e kind thuolo mano mar dakika 2 kama. Erokamano ahinya, ago erokamano ne oganda wa gi nyikwa Ramogi mane winjowa. Gima wanyalo wacho nyaka sani en ni ka ong'iyo kaka budget mar county obedo structured, ne nitiere paro ni atalo made ok kal 35 onego bed ni dhi e weche mag chudo mag msara kata pesa mar jotich, about 35%. To kendo ne gombo en ni tayo tije mag sirikal mag recurrent budget moting'o nyaka operations and maintenance ok onego bed ni kalo 35, to mok tin ne atamalo 30 onego bed ni iketo e migawo mag dongruok kata infrastructural development. To wanyayudo ni seche moko counties nyalo kawo pesa makete e migawo ni to keto en okang' achiel. Okang' mar ariyo en kaka idwa tiyo kode, bit implement the 30% miketo kanyo. Inyayudo ni at the end of it ni allocate kata nuketo 30% to yudo mana kutiyo gi 10 or 15% of your development budget. Nang'o? Nikech migawo mar procurement magu kata chenro mane uketo ok otiyo makare, kokamano to nok u comply gi chike mane okel gi offices machalo kaka control of budget mondo mi pesa ni ogol e yo makare mondo mi otim development. Koro wagombo nyiso county ni sirikal ka sirikal itayo kaluwore gi chik ma jopiny oketo kaka Public Finance Management Act. Waluwore gi chike go mondo mi pesa mwakete e migawo mopogore opogore, obed development, obed recurrent, obed salaries, odhi mana kuonde mane gikete. Mar ariyo, kata obedo ni seche moko chenro mag sirikal pogore gi siasa, nikech gima hinyowa e counties gi be gin siasa kata pogruok e paro between jatend county ma en governors wa to gi MCAs. Inyayudo ni county no allocate pesa ne kata a certain ward, to nikech gigwenyore paro gi MCA no, koro development makanyo bithiro. Onego bed ni weche mag siasa waket chien to weche mag maendeleo mag japiny odhi mbele, nikech ka rwedhi ariyo yi to lume ma hinyore. Wach mogik manyalo wacho en ni wach mar mibadhi to nyaka waked ga keda kabisa. Wan kata counties wa mwaegi wan wawacho ni jamibadhi to kwa owinjrego. Omiyo wan kaka oganda gima tiyo makata ka ok inyiso ng'ato to ibiro nene, kata ka ok i-advertise ni ng'ane tiyo, kata kapok kitimo opinion poll ibiro yudo ka gini tiyo. Koro weche mag mibadhi ka nitie to wang'iuru kaka jopiny wakawo okang' manyalo dino ne mibadhi. Otherwise erokamano ahinya Sharon kuom miya chance makawuono. In bende erokamano ahinya CPA Evans Ogutu kuom twak kodwa okiny makawuono, paro mapogore opogore ma bende isomo kanyo. Kevin Oside, in bende kawo dakika 1.5 mondo iwene Sheila bende kotieko twak. En koro kawa boro. Adwaro riwra gi Evans kendo adwa kwayo jouriri ni ka un gi kama uko kadi, ka en gi kadi to igone debe. An koro agone debe. Evans en ndugu mang'eyo kabisa, en wana ma olonyo tich kendo winjo kata ko explain point to explain yo mawinjore bende ne japiny. En ni samoro kwasemi ukura Evans tudonjo kacha kata kuru simbe wagi wagoya to kumak, lakini Evans yena seng'eyo for more than close to 15 years. To en ng'ama consistent
Kenda Nyasaye be oluoro adwen kacho mako kabisa. Kwa ema nonyisa nokodonje okang'e nang'o momiyo to ko campaign tiwinjo mana koloso ka gimower. Osedo wacho ni mogik weti koroge marabas. Iriti woni donje kwa namba redo akwayo jo siasa wa especially mago ma piny makaluo. Sirikal mamalo osechiwo investments mang'eny kabisa. Kenda wacho initially ni President Ruto oseketo kacha omenda madhi mana million 220 billion 220 plus billion the projects mopogore giwek miyo PS Raymond ni ene mo okasre ene mo chandre o explain social media pages ne magi jok maromo gi jeliel gidhi aruse gidhi e kiabuche mopogore please explain to japiny weuru chando wagi wach mar one term two term to gimomiyo en one term be wakia gimomiyo en two term be wakia explain the investments mondo japiny ong'e ae to bang'e to nikech en akokadi o make the decision katieko nende Lazaro Kanyamboko wacho ni oversight committees as county governance watch wan gi migepe miluongo ni citizen action groups gine ma wakonyre kodgi e different sectors mondo gi assess kaka counties tiyo gaps ma wase identify Sharon mabende wadhi strengthen any feedback from the county and back to the citizens is very weak. Nge jokomo kontiere county offices ma en ni nyakurit no explain ni governor. Kata barua mindeko to sama ni chamo muma to ni kendi. Ni nyakodhi munyis governor ni ginandike kama to adwa urene jogi iye kode koso kiye. Mago are some of the challenges ma hinyo counties wa especially counties wa makaluo. Officers should be independent minded giti teach ma only ki office go mundo giti otherwise anago erokamano kendo Nyasaye mundo erokamano nya kumbire to Kevin Osedo OGW kabiugo Sheila yes an kaja Komar County Governance Watch adwa kwayo do piny ni politics mantiere kid governor gi deputy governor bende seche moko derail projects mantiere county governance wa koro onego wane kaka kwa yiero ji leadership roles wa yier jok manyalo tiyo together nikech seche moko ng'at morikelo to morikelo compromise sani koro bob chopo sama udhi go mbulu wang'ni uyier jok manyalo tiyo together mane gi mokwongo otherwise ubo bet ka pod uyuare to nini counties moko tiyo matek to kalu mara ariyo aneno ni jo dala yuag ni service provision onge jok mago ni ka ng'ato miyo ombulu kata ka jotelo ntiere office there is no service provision akwayo jotendwa mantiere counties wa mag Luo Nyanza ni mondo gitemane nyiso jo dala service provision ka ineno ka national government dina an extra mile mondo nyis ji gik ma jatelo setimo sani ito ka governor dakiteme kata imbe idhi around ilos gi jiti nyis gi gimitimo nikech okinyal bet e ofisi to ji okia gima nisekete pachi ni botimo ni biro mana gi manifesto ni dichiel to mane kaka norumo idonjo office to pok idok mondo mi ji feedback mar tijegi mar mogik titieko mogik en investment pesa mo orunu ma nuwacho ni pok mar counties gi pesa no onego bed ni itiyogo ka guarantee kitiyo gi pachi okinyal timo gik moko te e counties gi pesa momino otin but inyalo nyiso investor moro ni an pesa ni biro ga every year koro konya loso gini kamae to inibo kao fees emomiyo on source revenue en gima utegno en mana ni jotelo poko neno kaka ginyalo tiyogo lokuru pache u kiku beda nuri to pesa ni mabotimo gik moko te kaka man jopinte malok pachi ge ni yiero madong mabiro ni yiero jotelo makaro on source revenue nyalo bet fees mimiyo investor guarantee ni obo yudo pesa ne for the next 20 years mundo mi loan maduong mulo kata mi yudo national government koro gilok pache gi kaka gitimo governance gigirita ni pesa nyaka national government kore ka gitimo kama na nya 30 seconds so sidoni ntiere gimane nado mana medo ni in the event ni there is failure to agree on the mediation between Senate and National Assembly mwari to kin ka ok giyie to chiko yiene ginyalo loso committee moro but ka committee no bendo okowinjore to yiene sirikal nikech budget timelines are very strict ginyalo dok i consolidated fund to gikaw gi half a percentage of pesa no based on the budget mosesom gikaw half of budget no to gitiyo go deringo sirikal to ngeni mano mana mar national pesa no nyal pogi ni counties mar counties to waneno ga delayed disbursement mano bro thiro
service delivery gigo matije ma county soto bed. Ero kama na inya yina mar mondo miama keke kamano hangeni bang somo budget bida bro bedo ka lungu kwa lungu mar mondo mi bende wanona donge katika manya kwa Ronga mwarito hen ko tendre koda committee mochung ne lalruok iwacho ni meditation committee mabedo talne kanyo kod jaod bura malego usonga mano Samuel Altandi kanyakla kod senator e county Mamandera Ali Roba gibro bedo ka giro mukinyi motelo ne budget mar mondo miso mar mondo bi koro gi yire ni pokadi mabende bro bedo ka dhi ni counties wan wangi to wan iti obro bedo kwa nyisi ni gin pesa di mabendi bro bedo ka ichone migepe makamage dakika odonga uchiel ka pokoro mosa biro marudu chieng ano kanya wadwa James Opondo bendo oseikore gi weche manyiena mago mag migago ibed godo chieng makare nyakoro Ronga nyinga Sharon Ngao ritro masane